Nenogi. Aneno kiful kanyo. E, tineno malaika. Mano malaika. Koso mano Yesu. Ni malaika. Koro gigi, gigi magi accessories, part mar rwakruok ni. E rwakruok ni, kirwakori ma koro inenori ni janyadhi. Accessories ila gi be koro an to aherogi. Ok arwako ok arwako ora ne jomoko. Aherogi. Koro jomoko bende iyudo ka rwakogi. Samoro ng'ato orwako achiel, samoro ng'ato orwako maduong'. Mago te bende an go. Samoro nitie sama arwake maduong', sama arwake matindo gi, sa, sa, sama arwake silver, an kodgi. To gigi te amanyo gima ng'ato onge go, gima ji ok nyal yudo ema an akawo. An ok bi yudo ni, ni, ni maga keto ng'ato be nigi malaika ni. Malaika ni kama idhi yude onge. Opek kama entie ka. Opek. Opek en gi weight. E kiful be an go ka. Iwinjo kimake tiwinjo awinja ni kifundni ok en normal da. Ofungu ofungu ne nokwal, ofungu ne bende ne nitie. Yes, nokwal. Obiro kifungu. Yeah. Mago gin pe, mano nitie range mar pesa adi nikech kaka janyadhi wacho ni ok ok ikaw mi mi ilawowago e apeini makoni. An Nairobi koka anyiepie. Nairobi downtown an onge gima nyiew Nairobi. Onge, mabo kawuondi. Onge gima nyiew Nairobi. Nikech bende an gi chance kaluwore gi, gi tich matiyo, an gi chance e tich ka iyudo ka sama thin an loka, ok ating'ga dweche ang'wen ka. An oko, an koni, an koni. To kadhi to at least apude gina apudho gimoro achiel. To sama asebiro ka osiepena be modak oko ma be ang'e ma a connect go, anyiso ni gini manya ni gini gini enda dware. To samoro an manyiewe aoro pesa gi ka e kambi cha, tanyiewe to gino iorone e dhode, koro en mokawo to okelona. Mano e kaka Ere atimo. kaka e tich, kaka jomitiyogo orwake, ere kaka idak gi ji, to bende mae kit rwak